E Kochopo chieng' kolo. Eh. chieng' Kolo, Wednesday. kolo tinde kuma ni aye. Nyicha idok e klas kendo mar ng'iyo ang'iya thumbe gi mamit gi ma aye kolo. Ing'e ni kawuono en chieng' mine gi Yes. love, eh? Weche hera. Weche love. Koro nyaka set mood. Asetonu mood. Ah, Mit wayiego mar atari. kabisa. Tarik 13 dwe mar ang'wen 2022 nyakwara Mogajwang' machiegni ma iluongo ni Mbak Ndalo. Chenro be mwanyisi ni chakore ga chakre saboro nyaka par. Wuok tich Nyaka tich abich. Stella Brenda nyathi Ochieng'. Lin Ramogi Nyar Nyakach. DJ Kolo instrumental. Bas, ndege osewuok. Wan wadhiga. Eh. Eh, wan kaka ineno wadhido. Eh. Wadhi adhiya. Imoke. Kaka kawuono tich adek. Eh. Eh. E Nyarochieng'. Yes. E opak ruoth. Ne opak Yesu. Eh. Namba 58 wer. Wer. Eh. Tukute. Etenderesa. Yeah. Yeah, Yesu. yeah. Oromo. Uloke Kode. kanisa ya. No, no, mano wapako Nyasaye kapok wachako mondo mi wateko weche mwadhi wacho. Eh. Nyarochieng'. Kawuono belo chalolo. Bas. Emomiyo kata pok awacho ni wachi tisechako. Tich manokeli ti atiya gi chunyi te. E Nyarochieng'. Nyathi E Onyango. belo namba achiel. Nyathi Onyango. Eh. Nyarochieng'. Yes. Pile ka pile sama walosoga gi nyikwa Ramogi Ajwang' ni mari mari oloyo Oloyo mara kwaya. Bas. Mari. Chak gi kamoro. Kik ibed abeda piny kiparo ni tich biro manyi. Awinji. Nitie jok moko bende wuok gwengego eko mag Ghana. Iluongo ni Dada Awu. Magi ne jogo ma bende kaka bende ndalo moko e mbui nineno jok moko ka miel koting'o sanduku. Kamano. Yani Kaka. oting' sanduku to en ka pangruok. Gin sikuod, sikuod. Eh, sikuod. Mawuok gwenge mag Sikuod Ghana. otimo ang'o wang'ni? Nyarochieng' Mm. kibet e e odi kacha chande in gi sime intie nyaka gi internet Yes. bing'e ni inyalo loso pesa koa kuom gik moko ariyo gi eki Kuom. dada awuo yawuot Sikuod onagi miluongo. ma bende ne morowa e mbui ka miel koting'o sanduku Bas. eh? Sani endi koro loso madhi milion achiel Kuom ang'o? miso dwe ka miso dwe mana koa kuom tijgi mar miel ka giting'o sanduku bing'e ni gini nodhi ga viral e mbui sana Hey. 1 million Socio media ni socio. ai Socio ni kare nitie joma nitie joma omewo kode. Eh. Koro joting' sanduku gi iluongo ni dada awo. Giting'e ka gitere kanye wakunga penj itere ka kure. Video Kose ni- miel amiela kode. En mana pangruok kata sama seche moko in gi in gi ginene nyasi mar seche moko ng'ato otho to diero jok manyalo miyo ji ilo. Gichalo sama kaka pod giywak. professional mourners ka. Correct. Magi e dada awo Ah. ma bende wuok e gwenge mag Ghana. Eh, to to girwakore mana kama iti. Owada lit lit. Hey. E wacha wacha mos. Eh, koro madiere no e jatendgi. Oh. Eh, mano e jatendgi. Ma ka pum pum ni moro mo maka pumpu morwako godfather. Eh. Eh. Mano e jatendgi. En Mano e e treasurer- jatend. en e treasurer. Be Ochal Mane ma tre- treasurer adier. To mae mae chal ni jalupne. Ma bo thung'ni. Koro nyaro chieng' kaachiel koda Kolokolo Instrumentals Ah. kalure koda chuny maler ma bende tim kubwa ni mar dada awo ni godo. Iwacho ni giywago ji. Giting'o sanduk. Giting'o Chunygi sanduku be to ler. chunygi be ler. Ah. Ne giamua golo pesa manyonge moro ma bet dit matin. Giamua konyo jo Ukraine. Kaluwore gi Eh, masira ma kaluwore gintiere go koda sani masira ma ma bende sani endi gikadhe. Mm. Ema koro anyisi gimoro achiel. Ni sami bet e pacho kata mana e odi kata sani ipenjri ahinya ni yawa dayude tich kure to in gi sime. Sime ni endi nyalo keloni manyonge. Internet mantie e dier odi nyalo keloni manyonge. To sama Nyasaye ogwedhi, in be tem igwedhe jok moko. Yes. Eh. Iwacho ga ni nitiere sababu momiyo Nyasaye miyi gimoro. Onya miyi kipaji mar wer, onyalo miyi mar timo ang'o to omiyi gi sababu. Eh, koro komiyi mwandu, kik ipar ni mwandu no mari jodalawa. Ok omari kendi. Eh, konye godo jopiny be, konye godo achiel ariyo adek mana kaka rowere gi otimo. Ng'eny ji gima chandogi ni en fwenyo pok pok ma Nyasaye Pokne. omiyogi. Eh. Ka kisefwenyo, ah donge koro yot. Kaka in isefwenyo mari, donge ineno kaka An gik ema mitimonwa? atiyogo ka ago ago go ago ne ji koko seriously. Ehe. Eh. Nyathi nyakach bong'e mare Eh. kendo moro godo oganda oko kama Donge iwinjo kaka okele? Yes. Ah. Bas. Belo. Belo namba ariyo. Mm. Ing'e ni nyaro chieng' Yes. sama idonjo e keny Aha. mostly to ka in ng'ama miyo kata mana nyadendi. Seche moko pok ochopo kata mana higni madhi 2. Yes. Tisechako yudo presa, isechako yudo presa left, right and center. Oh, wadwaro nyathi, oh, wadwaro toto. Nyasaye nogwedho miyo moro ma bende wero wendego eko mag gospel. Ah. Iluongo ni Evelyn Wanjiru. Ehe. Osebet kodak e keny madhi higni 10. Ah, Higni pok 10 oyuto. mosebet e keny gi eki nokoyudo nyathi. Nyiche wawache kaniya. Nyathi nyakach gi kolo. Nyasaye onge ga nansa mar no to ka omiyi no mowacho no oyo en ne kadomiyi to ne dhi hinyi en ga gi yes kata wait riti dong ineno kama ne riti no ni onge ka inyalo rito for long lakini inyalo rite mirite but bang'e aber biro bang'e Ber biro bang'e. yes En puoch gi pak ne Evelyn. Iluongo ni Evelyn Wanjiru. ituoni higni 10 Higni 10 kikadhe ayienje. Bing'e ni seche go iyanyi. Hey, Moko be kwedi. lor Achaye be donje. kasto kubede ni koro pesa moro nitie matin amacha chamo mana pesa Donge. en after mone Opongo ne ji mana cho. mone Kaka jok moko mawacho ga weche matek Eh. sana nyarochieng. wigi wil niya gin samoro in gi nyathi timbi inyuolo nyaka ikia ni nyari minyuolo ni be nonyuol sama iyanyo mar wadu Donge. yes kata nyakwari moro keny biro chando ne wach nyathi lep mineno ni kaka ijawacho cha Ee. Lakini puoch ne pak bende ne jaode. Mondo iyude dichuo ma siri. Obet abeta e bathi madhi higni 10. koro magi e for better for us muwinjo ka magi Amen. Oh. magi e for better yes Puoch gi pak. ah congratulations wamor Evelyn Wanjiru, mar Nyasaye omed gwedhi. kendo ritno nyathino eh to kendo koro yawa yawa iyi maber koro nyuola nyuola mang'eny kaka dwarore Donge? Bas. Koro belo namba 3 to belo mogik. tatu Belo namba 3. ah 3. ehe Nyarochieng' nyocha nwalose wi couple goals. Ehe. Bibi gi bwana harusi. Eh. Ma in wuon seche moko idongo pod in nyadendi masilili pok itemo tiwacho ga igo chongi e dier odi tinyiso Nyasaye ni Nyasaye kinya konya mondo keny ma mara chieng' mabo yudo baby obede kaka mar Simon Kabu Ha. gi Sarah Kabu. Ng'eni Mago machacha jo nwang'e bonfire. ang'e ni ha? Mago jo bonfire. E kampuni maduong' no. Ni wuondori ni keny mari mit malo divai. Nyarochieng' Ato kiyoka to awacho awacha ni jodalawa oroma iyoka ok aling' gothi anindo kech jodalawa anindo kech awacho awacha dong' nineno kosina chowewa Nyarochieng' rite siri maodi. Ah. Kibo sika sika ni in perere. Inyalo rito Idwa golo siri. siri maodi ne ji duto. Inyalo rito siri kolo ma siri siri Ah, siri ok ber kigolo. nitiere Onge, moko nyaka rit kati kati nyoni kati nyoni ma koro ok inyal Manya manya ng'ato achiel minyalo wuoyogo kata ka en mamau kata ka en mano ok igolo kata ka siri en yuori. Mano ah, ah, series between iwinjo. two omera third party kodonje Siri Ah, bado- ine iwinja. Nitie ing'e nitie wach moro ma ji sani donjo go e Facebook ni gimoro matin iseringo e Isekete Facebook, mbui. iseringo e Instagram. No, mano to werigo. Nitiere gik madongo. Owacho gik madongo ma koro muomo ma ineno komuom. Ing'e ni kata mamau, ha? Koro wawuondre ni an gi nyathina moro ma nyako. To koro odhi katedo. Tinyone anyona to biro pimo na kaka min gi. E ok abi ling'. Ok abi ling' akawo action e lweta ka. Nyarochieng' Yes. Oh. wang'isi gima notimore. Yes, ang'o manotimore? Gima notimre ne en maendi. Ing'e ni mane wakwongo wacho wachni endi, nowacho maber ni noma Sarah Kabu nyithinde te kendo omaye gi thuon. To miyo ni nosiko ling' aling', en noling' ga ling'a kata ka isoke nade gi jobelo kaka an. Nowacho niya, ah, ok an ready mar mondo mi amiu gima notimore. Koro nyoro nowuok ayanga kowacho maber ni gima notimre nyikwa Ramogi Ajwang'. En mage no? Aol gi belo. Jobelo koro we amiu chuny belo. Gima notimre ne en ma. Chuora manendo Simon Kabu. Kapok okenda. Nong'isa maber ni nosenyuomo mon, nosenyombo madhi nonyuomo mon madhi 2. Okay. To kila dhako ne nitie gi nyathine. Dhako mokwongo ne nitie gi nyathi ma nyako. Okay. Mar ariyo ne nitie gi nyathi ma wuoyi. To sama koro nodonjo e keny, ne giwinjre gi Simon Kabu. Ne? Ni sama koro adonjo kodi e keny jaka baba. Nyithindo to gin rembi. Yes. Ok wanyal konyo, ok onyal koso konyo. Lakini wach moro ni nyithindi biro e odwa to is not. Ah, Eh. kanyo to koso. Adwa ni los kasetieko nikech kuma wadhiye ni wadhi dhawo. Okay. Koro gima notimre, Simon Kabu, mano jaod Sarah Kabu, noyie gi wachni. Mowacho ni nyamama, an aseheri, in e ng'etna e dier piny ka. Kaka idware jaber nyiri, to be kaka abotimoni. Okay, ariyo. Koro, ing'e ni rembi ok inyaga we chien. Mano to adier. Ji ariyo gi eki notiyo matek ma gidhi mbele ma giyawo kampuni. Giyawo kampuni maduong' ahinya kata mana piny ma Kenya kaendi gi gwenge ma oko kuchocho. Bang'e to Simon Kabu oparo ni aa, antie gi nyara moro to tieko sikul. Ang'o mamona kawo nyathini endi mondo achak konye tim ang'owa? Achak puonje tich Ehe. e kampuni na. Yes. Bang'e to Sarah Kabu notemo nono wachni to neno ka nyathini bende ok ti tich maber ma en owuon odwaro. Ochopo kuma koro nodwa riembo nyathini tich. Oh. E kuma koro tula nomuoche. Nyathini lesi. Koso nang'o? Akia ni nowacho Toto ni was nyathino lazy, ok- ok produce kaka nodwaro. Kata nokoti kaka yo mane en En odwaro. results ne ok more. Ok more. E kata kanokete manager kacha cha, nodwaro manager motegno morikni. Correct. To yudo ka mae samoro tiyo kowacho ni ah, si kampuni ni ya mami na dadi. Oh. To koro mano donjone mogik. En sama koro nyithind Kabu mane koro owegi baby mamas mamoko nobiro nyaka e od Kabu. Biro neno nyiminegi gi owetegi. As a sister, ing'e ni step sister kata step brother is your blood brother. Yeah. Is your blood sister. Eh. To sama idhi neno wadu kata nyaminu shida onge. Kanye kuma weche nomuoche. Okay. Nwawinjre maber ni nyithindo gi ok onego bed ni biro e ot ka. Ok onego bed ni interfere gi keny ma marwa. Koro sani Supporting gichako wamiyogi kaka biro. sadhi. Sani koro gichako pangre ni gibiro. Mane mokelo tulo. Mane mane okelo tulo. Wa jonyuol wabeduru joma beyo. Kusenyuol midonjo e keny miyudo ka nyithindo ne nitie. Number one, accept ni ng'ani nigi familia moro. Kata ne giwere divorce to accept especially ka nyithindo osebede lin nyathi nyakacha. Iwinja? Awinje. Nyithindo nyaka to makata ne masani adhi e keny moro tayudo nyathi. Number one, nyaka ng'e ni adhi kanyo kaka dhako mar adi. Mar ariyo. Kolo in inya wache ang'o? An wachno. Ing'e ni nyathini en nyathini. Kata upogo dak, nyathini en ang'o? En En nyathini. nyathini. Koro mama no do rwaka rwaka nyithindo ge. Eh. Nyathini en nyathini. Yes. Mago nyithind bwana no. Koro kiko kiko riemb. Yeah. Eh. An ing'e gima mora. Joma mine wuok ga oko kendo ka gigo uwi. Ni sani endi ochopo okang' ma kaka ng'ama dichuo. Kiyudo dhako kata ka nigi nyithindo 9. Tikawe kaachiel koda nyithindo 9 go yote. Yes. Sofa Mago set. duto te bet nyithindi. Correct. Lakini kochopo okang' ma koro in kaka ng'ama miyo iyudo dichuo gi Man gi nyithinde nyithindo. to ok inyal yie mondo nyithindo gi eki obet meki. Iwuok tung' mosuo koro Tim ok idwar. marach sana. Ah, joma mine Tabia umbe koro udhi mbaya marach. sana. Udhi marach. Donge? Ah, en tim marach. Gidhi marach nikech thothgi to joma minegi emonyuol nigi nyithindo oko. Gin e single mothers mang'eny sani endi kipenjo. Idhi yudo single mothers mang'eny. Singuche modhuro. En wach marach nyarochiel. Tuo ni singuche. Awuon. Asekoso. Awuoro inglu mar Eh. Stella. Ni singuche. Singuche ma mothers ng'eny saidi. Kotelnegi kacha chanegi ok abi wacho. Nyarochiel kamano e kaka belo rumo. Ah. Ne joma mine kata mana joma chuo kiyudo ng'ato gi nyathi kapok ikendo. Ah, mano koro en nyathini. Yes. Sama ikendo ng'ato bede ni en gi nyithindo 10, 20, 50. Kaka nihere e kaka nyaka iher nyithindo. Nyathi partner ni en mari, mano nyathini. Bedo ni min ngima, bedo ni nodhi, bedo ni nang'o, mano mari. Correct. Yes.